Alo. Yes sir. Hey. Hey. Wunyarego. Alo sogudu wuod mama. Ah. Odhiambo ma ah dong' en nokonwa ka jo sirkal ni ogudu wabanjo nikech samoro luwre ma ok wariega chik. Nitie sama ok warie chik chik wabamo chomo koni, wawe chik kore nitie kuno wachomo kodi koni. Pok ineno ka samoro polisi ogoyi mipenjo yawa, ng'ani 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 be neno ka en dhano. Be ng'ani osomo kata de andike mag chike gi yawa. Ng'ani goyo malich kama. Ng'ato osegochongi Wunyarego, polisi osegochongi mipenjo ni ai to ng'ani ng'ani dwa nego or ng'ani. Ng'ani be nyathi dhano yawa. Chieng' moro hey, but iwene ng'ano mnyama. Koro sani to TV ka to an ok ok an warie chik tir. Koro warie chik tir. E piny masani ka warie chik tir. Wawacho gik moro tir gik makonyo oganda. Iwinjo baba? Koso nang'o Wunyalego? Kamano wuod dala. Piny ni en na piny ma kawuono. Piny en piny masani. Ok Kendo ibe nyaka wadhi. wareda ni nyombuso. Kaachiel gi panga lele nyaka police officer mok cham hongo. Hongo tichamo iye iye baba. Iwinjo baba? Yes sir. Bwana ng'eni nitie bwana piny mosekethore wuod dala. Iwacho ni piny Piny osebomoka. osebomoka. Yes. Kiwinja bi kawuoni mos. An ng'eni adwa ga seche moko wuo mos ka chunya lit bana. Kidonda ni dhood chunya. Yaani moyo yako iko na uchungu ya kidonda. Eh. Yes. Koro iwinjo baba? Yes sir. Piny osekethore. Sana sana. Ialam ka. Iluongo ni kar Alam bwana nitie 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 ja nitie ja tamisa moro. Manyocha watimo tim ok ber baba. Iwacho ni jata sabato, iluongo ni jata sabato, wach dhulu maler, misa, misa ichalo ng'ama wacho mesa. Jata sabato. Jata sabato. Yes. Iwinjo baba? Ing'e ni piny ka? Nitie johand chumbu. Eh, johand chumbu. Eh. Chumbu ni en ang'o? Chumbu ni en chumbu kidebe, koso chumbu ma. Mana ming'eyo. Eh, chumbu. Aya. Jahala mawuotho wuotho. Nitie nitie johala nyaka johala mar del. Walos kota. Ehe. To ging'eyo. Jahala mar del. En dende ne mouso. Wang'egi. To chiemo. Yes, wang'egi. To nitie bende jajua kali. Bwana gigi ng'eny bwana, nitie johala mopogore opogore. Gin giluongo ni Eh. 200. Koro ineno gi sani. Eh. Piny osewuok bwana ma nitie nitie church moro ma ber nyinge ok wabi fulo. Eh. Iwinjo baba? Ma en odil mna, en odil mna gi johala mar del. Ah. Kanisa. I'm telling you. Wunyalego. Anyisi be. Mano piny orumo. Mano piny orumo kama piny ochope ni fundu lep udhi udog malo ka wuoro. An kenda madong' e piny ni nikech kama piny osewuok Wunyalego. Iwacho ni ng'a ka mipako Nyasaye gimoro aina timore e baba. Oyiero, ok odwa ji te, oyiero jo kapo ni tijno itiyo. Eh. To mano specified church ma in idhiye. Koro imaanisha ni kama ji leme ka ni Wunyalego, nitie ng'ama sama upako Nyasaye ma utenda res to winjo ng'ato kone. Ndugu kuja. 200. Nitie kanisa. Ama ok nitie kama ok wadwa wacho kanyo. Donge anyisi niya. Bwana ni bwana ni bwana ni yalo pa bwana bachop kama owacho ni ng'ama lemo. No ondiek. Kiwinjo ka chunyi kiwinjo ka giri mar tich. Eh? Eh? Kele mbele kolam ne Nyasaye. Kamano, mano. Iwinjo ka yani ka en giri mar tich, bas ikele wabe unyale. Iwacho ni ng'ani temo ng'ani temo wacho ni in ti ing'e ni gino ndiki nyaka e Kolosai 5. Matindo ang'wen ni wan duto gi nitie. Ang'o bwana. Ing'e ni Wunyalego ji ma ji ok ng'eyo. Ang'o machandi? Ing'e ni tinde tinde jo jowa joma mag lamo gi Wunyalego. Gidhi ma ng'anwa muma igogi igogi wach machielo. Koro iyudo ka ikelo ma titeno gi muma, ikelo ma titeno gi muma. Iwinjo baba? Eh. Ing'e nitie piny moserumo baba. Eh, piny oserumo baba. Ineno? Piny no ok timre, dhano timre marach. Yes. Iwinjo? Iwinjo ng'ato wacho ni niya, ni un koro kaka un koda e church kama. Kel giri mar tich. Mana adier? Eh? Koro ka in Walam ne Nyasaye. Ka koro in iuso mana iuso mana dendi. Koro in giri mar tich ni. Idwa lam ne Nyasaye na. Ing'e ni mano dharau Nyasaye mokwongo. Mokwongo an apenjna ni ande. Sama koro Wunyalego itero giri mar tich, ting'e ni iwuotho to kichopo kama e altar. Koro kapo ni ng'ama miyo kata ng'ama madam, ere kaka idwa kelo giri mar tich? Ing'eyo? Koting'o nyaka joma chuo. Joma ing'eyo? Mana adier. Ni joma chuo bende nitie moko ma gigi mag tichgi. Iwinjo? Gin go. Iluongo ni gikeni. Mago gikeni mag tich. Nitie gikeni to kod gik tich. Iwinjo Wunyalego? Koro ma joma mago to gik tich to nitie gima joma nigi gikeni. Iwinjo maler? Koro gik tich mano ng'ama okelo gi ringruok mano mano ng'ama mano koro okombe moro kochopo to wach ni Donge ineno ka pastor seche moko inyalo dhine kata ni yawa. Iwinjo ka dendi rami. Dendi lit, bas. Dongo ndik ni kanyo nyaka muli. Wana ket lwetwa. Wan waket lwetwa. Wana ket lwetwa to gima ruoth ma e polo mong'eyo lakini wana ket lwetwa mondo timo gima ber timre nade? Gima ber otimore. Hono mano timre Sara nya Sara nya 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 ginene. Nya haleluya. Iwacho no ket lwetwa Wunyalego. Baba. Iwinjo baba? Yes sir. Koro iwinjo? Koro boy ni. Nikech ing'en kacha idwaro mana joma timo tijno. Ok dwar jolemo alema ivivi. Magi temo Golo siri oko. Bas. Atemo winji. Iwinjo? Kodhi kacha to wachne ni wacho ni jatich ruoth ni. Ato gira mar tichni. Yore na odinore. Yore na mag menyo odinore. Akwayo kwa jatich Nyasaye. Kaw lweti mar Nyasaye ogwedhono. Sara ketore. Wada madho chai, wada modho pi moro, wada modho pi moro. Kaw lweti. Ok iwa pi ni wach yawa. Ok wada modho pi. Ng'eni wacho nyaka modho ne pi. Wacho ni nyaka modho ne pi mondo tim nade? E mondo waginene. Gima timore wamodho mana pi. Wamodho mana pi. Nyaka wang'e kama ne jadolo nokete lwete mondo olamne. Kendo nyaka waler jombuso. Ma panga lele. Wamodho mana pi waduogo. Wamodho mana pi ok wadhi mabor. Kamano. Nitaduwa. Koro iwinjo baba? Unyalego. Wachone niya. Kaw lweti keti gira mar tich. Gira mar tich laine na odinore. Iwinjo? Ma kaka konyora tabu. Kata kadhi mana amora kamiginene ng'ama dewa. Ng'ama ne onge to kata ging'e jatich ruoth. Ing'e ni nitiere gima iluongo ni consultation fee mapani gik moko aina gi. Mostly itimo gi ga iluongo ni e kama private. Koso iparo ng'ato nyatime kama private, koso ng'ato nyatime kama kama public. Kama private baba. Bas. Private. Yes, mana adier. Mago gima timore. Iwinjo? Koro piny emoserumo. Mana adier. Nikech mokwongo, dhano dharau Nyasaye. Mana adier. Iwinjo? Nyasaye en ng'ama ne dhano chopo e wiye to wacho niya, idhi ir pastor wacho jowadwa, wiya moro baraka, ketna lweti. Ing'e ni dhano tinde wunyalego. Olamne Nyasaye. Mano en bwana, onge shortcut moro. Wunyalego. Gima itemo wacho ne gima adier. Iyudo ka piny masani endi, ndiko mar ruoth, tinde iyudo ka dhano jomoko to ok ataro. Yani nyaka yani ndiko tinde ng'ato dwa direct ma ok ni odwa keto gino ki Nyasaye. Iwinjo wunyalego. Omiyo watemo wacho ni piny masani endi kaka wan jopiny masani watemo golo odok e itu kuom jowa makelonwa wach Nyasaye. Iwinjo? Iyudo ka ng'ato puodho mar Eden ng'ato dwa yale design moro mipenjo ni to puodho ni ne en puodho mane? Moket ni puodho moro ipani richo mane ma jogo notimo kata ibe kiparo apara richo mane? Richo olemo mane mane ni dier puodho ni? Ni piny ema oserumo. Adi mano gima timore adier. Piny ema oserumo nikech irango gima onego bed ni wach mbele ji. Mana adier. Mana adier. Ok inyal bedo ni kichopo. Mana adier. Gimoro kai kanya agolo ni ing'e ng'ama osiepna. Irango ni kichopo mbele ji. Som gima ondiki. To ketnwa gima. Wawacho ga pile. Dhi bar. Dhi bar. Dhi bar isom dhi bar isom injili ni ko ibakucha. Mana adier. Do mana adier. Ing'e ni kamoro amora wawacho ka siriki moro amora nigi sama itime. Ok dang' idhi kama ji odiche ma ji ok nyierie. In idwaro ni mondo inyier. Ibiro goyi ka. Iwinja. To kama ji lamo Nyasaye bende dhi lam Nyasaye? Nyasaye. Yes, nikech kaluwore ka piny chal wunyalego. Ineno piny masani endi, gik moko timre vice versa. Ineno ka ng'ato obet kamoro, mana ka tijno wacho ni ng'ato ang'ata koro gima timre, ichuno nyaka jogi ne jobargi. Omigi essential, gin be omigi essential services. Nikech gihinyore, ma baba gihinyore gin be. Kaka last time nwago nduru ni o, jogi mama be omigi essential services. Apani osemiu, apani osemiu wan kama nitie ka badwa pek e piny mangima. Ni osewinj wachu, ibiro miu. Koro sani wan bende wan gi jobar. Jowa mojo teg jowa, iwinjo joma wacho ni o ginene. Nikech ing'eyo, gimomiyo awacho kama. Ndiyo en tich kendo piny be osekethore. Lakini ok en tich ma Muma oyango. Bwana nitie Muma oyango gin dong kata ng'ane ne dong ne timo timno e Muma ndiko ka jogo dung'e ng'aje iluongo ni ng'acha. Sipora nyagida, Sipora nyagaiti. Ne timo timni. Polo biro goyi. Weri gi wach polo bwana, an awacho ni gima ng'eyo bwana, magi gigi nochakore onge gima ng'ato nyalo timo. Kata Frida ng'ano ng'owero ni onge gima amora watimo gima Jesus osetimo. Iwinjo. Koro ipani ka joge mane ochako gidongo jogo dikoro meundi. Ka joge mochako wach mar chung' e lak ndara. Ma kata ka sama wakalo waluo kuja kapia kuja so tatu. Anageza kuna gina magi pesa giluongo giwacho so tatu lakini joma maragi ola so mbili. Iwinjo nyalego. But gima duong' matimore ni onge gima nyalo timo e piny ni ma pok ng'ato timo. Iwinjo? Koro gin gikawo ndiko cha ka ok gitime e physically, lakini macho wasome gi ndiko. Iwinjo Nyalego? Koro magi ma dhano timo. Koro apenji. Koro apenji. Yie ni jogi obed gi kanisgi. Ah, kibed abeda ng'ato mar lam lamna Nyasache. Wan waonge shida gi ji. Apenji. Sani kineno ka ng'ato obet kamoro timo hande. Ng'ato muso omenda. Dai kono mara golo omenda ni ka. Ok onego yien ogol omenda. Unless in kanyo. To kok in kanyo to wede gi jogo titiji. Yes. Mano ok anyal pingo gik moko Nyalego. Iwinjo ma mokwongo. Koro mano e gima timore maduong'. An awacho kaka Olech Wuod Kapiyo, ng'ato ang'ata man go hande. Iwinja? Tim ohandi. Wan government oyieni. Tim ohandi. Kama kama ni kabiro ni timiya mara tadhi. Hey, imiya mara tadhi. Ok acham ga onga, wacha wacha lakini imiya mara tadhi. Eh, kata na jogo okaw kuom osuru. Onge ng'ama government okaw kuom osuru. Ng'ato ang'ata government kaw kuom Ma osuru. tim ma gitimono en tim maber kabisa. Ah, giendelea go. Mano tiji. Ng'ato kono kama nyalo nweng'e to onge tabu. Wan ok wapingi. Iwinjo Nyalego. Ng'ato nweng'e gi gi neno ni kata sani in maponi koro osiepni moro chako. Iwinjo hand wadu ibedo go gi mijing'o. In bende Bas, dhi dhi iwinjo. dhi ger wadu. Ema wacho ni niya. Eh. Ok bilam ni Nyasaye e gima ochochni. Pastor kata na lwete. Nyasaye ilami wich. Eh. Itielo maremo gi kaelago. To gik mochochni ok lam Nyasaye. Ok Ah! kebe nyakware nyombuso. Jadolo kel lweti. Ketene lweti kama oyieni. Eh, ka nyarombo biro nyarombo biro gi shida. Ok iket lweti. An apingo kanga. Mano awe kanyo. Kendo wasemodho pi ma pi oseromowa. Eh. Baba, Wunyalego. miya wach. Amito wach baba. Kawuono ni aneno ka en ngeso mamuol kendo ngeso mayom. Iwinjo Wunyalego? Awinji. Eh, to nitiere gimoro madwa wacho ma bende sometimes mako dhoga. Ing'e ni Nyasaye jaono. Nyasaye mineno jaono kabisa. Hapana wasebodhore gi nyirombe duto ba kwa wasebodhore moromo. Nyasaye duong'. To gimomiyo Nyasaye duong' Wunyalego chalo kama. Dibedie ni dhano koro nyalo bedo. Ing'e ni mier kuonde ma wantie kuondegi wapidho gik miluongo ni animals. Iwinja? Wapidho guok, wapidho sana sana guok, gweno werigo. Wapidho guok, Dhiang'. Dhiang', chwarni. Ah, chwarni manalo mera. Ah, chwarni go bak chwarni ka. Ah, Kata mondo kuno wacho kama ji nitie. Bwana, ne. Ah, ibro kuno wiya. Weri gi magai nawo. Werigo, ibro kuno wiya ka. Koro, Awi. ing'e ni chwarni nyalo kuno wiyi kata samo ideko kaka koro koda ni. Tibet kama tipo ka ineno ng'ato mane bet ineno ka gimoro mol kochung' malo. Ah, chu ok ni mol, mano security. Mano morito dho kola no. Iwinjo ka ng'ato koni Wunyalego ero ero. Tini winjo kidende nang'o? Bwana, wuog polis no. Ok wacho ni bwana chwarni moli hapa. Ero Wuog polis no. An koro ero gole bende bolagi ka. Gole bende bolagi ko ba. Ine iwache gi luor bwana. Yes. Momiyo koro Koro kwan go kama ikwane dhiang'. Gimoro amora ma dhano opidho gini nigi luor. Kendo iyudo kolimi sama irwakori maler. Mana ka wacho ni chwarni bende limi sama irwako koti. Sama ineno gini moko ma dala be ok omul. Ok omul gino nigi wich kuot ma serious. Koro sama bende idhi ka nyombo mano okebo luongo ka nyombo. Koro kolago koti na nanga marachar. Koro kinene ko owuok ka kochomo malo, odhi confirm nang'o machamo. Koro wachna baba. Koro gimoro awinjo kamora. I animals ma wan go gi e mier iwinja mana ko chwalo moro wa kodhi malo. Koro dhiang' bende akwayo kaber kabisa. Nikech inyalo yudo ka samoro inyalo yudo ka samoro kata dhiang' moro e dalani ka, ama dhiang' moro ni kodero ama koliech. Dhiang' moro nitie dhiang' ma serious, dhiang' ma odongo maber. Ing'e nitie dhiang' ma dongo, dhiang' madongo ma en dhiang' ma kata king'iyo kuome ber, dende ber, ogerore maduong'. Koro iyudo ka ji golo dhok, ji golo dhiang' cho sembe kolunje, ji golo cho dhiang' dhok Migori. Oh, ng'ane ne, wuod omera mone dhiang' ma kothe ber, kothe ber ahinya. Okel dhiang' ra, ikelo ni nyidwesni. Iwinja mondo itim nade? Mondo dhiang' ni oluw. Iwinja? Mondo dhiang' otim nade? Dhiang' oluw. Dhiang' oluw ni dhiang' ni ber. Iwinja? Kata mana gweno inyo ni thuon jokang'ane ni ber. Ting'e ni okwayo, to gima mako dhoge gi gweno. Ing'e ni gweno jachode to ok nind oko. Gweno mineno. Riek malich. Ka gweno jachode to ok nind oko. In ing'ama dhano, ang'o machandi? Ang'o mineno ne oko? Ema koro ineno. Ineno gima odak e miergi. Gigi kunyalo gigi very clever. Gino ok nyal nindo oko. To winjo ka koni gweno be gweno jamalili to ok onindo. Gweno ok nindo oko. Dhano to ang'o ma dhano ndiko nindo Ang'o ne oko? machandi yawa? Nine nindi odi. Eh? Kata mana guok be jamalili. Guok ok nindo oko. Kara ang'o matimo dhano? Ang'o matimo dhano? To dhano to Nyasaye noketo gimoro amora e lwetwa. Dhano dhano ang'o matimo? Nyaka guok mok nindo oko ni in mipidho to inindo oko. Mago timbe mage bujana. Gin nitie gik moko Iwuok gi guok, guok odhi biashara, ibe dhi biashara, tini dong' oko, guok to duogo. Ang'o machandi? Guok to duogo mana e dala ka, marit dala, iwinjo bujana marit dala. Ah, dhiang' be jamalili, ikelo nyaka dhok kowuok loka cha, ikelo dhiang' owuok ka, dhiang' owuok kagwa, dhiang' owuok kune, tikelo dhiang' ikelo ikelo to dhiang' ni pok onindo oko. Iwinja? To dhano, an koya kona ka berna kabisa nyalego. Dhano be kara kineno ka wuod ng'at moro odongo maber. Ma jal maber mondisore. Kara obedo omne nyiwelo moko kelne. Hapana. Obedo hapana. Hapana nade to apenji. Mono mo koro wageng' weche bana wano society morumo. Orumo nade? Apenji Nyalego. Sani koro in gi wuodi moro ma ka koro kothi ni. Ng'ato gombo koth Nyalego, ng'ato gombo ah ya koth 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 ok bi Nyalego ber nade. Ala ma amona ma nyaro nyaro mera mondo cho. Seme seme kopoda. Ama sakwa bondo. Mondo kebe mondo. Mago ne timore chon. Alafu ndo gima ema nyisi, mago ne timore chon kata kokelni. Tikelo ni bedo kaka jao, jaodi. Ma mano to winjore. To in ineno, in ikete in japap. Idwaro ni ikelo ni moro mbita. Ang'o machandi? Ma dong mondo kik mana ka bwana dhano ok nyal bedo kaka dhiang'. Gini ber, inyalo nikech gini dhi miyo idhi bedo ng'at moro ma strong e dala. Iwinjo ka welo wuok kune, welo wuok kune. Ibi koro ikeyo kodhi. Alafu gima ber iyudo ka ing'e ka dhiang' boko kelne, dhiang' okelne nyaroya to wuon wuon nyarani boduogo nyaro omo nyaroche mana koseneno ka nyaroya confirm. Iwinjo ka nyaroya ose confirm e kaka ribo gol nyarani timo nade? Ni kodhi chal goliech. Koseneno ka nyarano oseting'o, ing'e nokel dwasi maromo. Oneno ka thuon manokelne ni osetimo gima owinjore ma koro ose confirm. Koro eka timo ang'o? Eka ng'ani dog nyaroche. Koro ibedo onego bed ni dhano be iwe ma confirm. Eka timo ang'o? Eka dog nyaroche. Eka iting'o nyaroche. Okebe nyaka wanene ni nyombuso. Gino nyaka piyo. Gino onego bed ni mako kanyo sheria no ber. Dhano dwa konyore. Dwa konya konya. Kabisa. Dwa konyore. Baba. Wunya lego. Ami wach. Bwana iwinjo. Nitie timbe moko ma sani ok ber. An ing'e ni ka wuotho awuoyo, ka wuo, ok adwa ga wuoyo. Kik iwuo. Kata sani kik ilosi. Kik ilosi, lakini temare. Kik ilosi to temare. Atemare. E ng'ama ng'eyo wachne. Iwinjo baba. Chon dong' chon kaka ne piny dhi. Ng'ato ne nyalo kawo kata dhok apar to onyuomo dhako, dong' mano adier? Mano adier. Natimore. Ba otimore bwana kata kin gi dhok moko apar to wacho ni yawa. Dhok apar gi tadwa dhi nyuomo nyaka Magamba. Nyaka Magamba, mama Nyasega. Ama Nyasega. Ai Nyasega dhako namba di. Dhako namba di. Dhako namba achiel. Dhako namba achiel. Ing'eni en mbaka minyalo go kata wuonu ni yawa. Oh kata wuonu. Ne ling' mane inyalo go kata wuonu yawa. Baba ta ayudo nyako. Ahero nya. Nyachiya. To machieng' etna mane Nyasaye wuoye muma kata. Ema nogol cha. Adwa ng'e cho mana piny gine Kamagamba. Ama adwa ng'e cho mana piny Sega. Dhok apar mineno kagi. Akethone. Ok akethne, amiye. Amiye. Hera ma hera. Iyudo ka ng'ato golo kata dhok 20. Mano ne timre. Dhok 30. Dhiang' isembo gi. Dhiang' isembo bwana malich bwana. Dhiang' ochomo rongo. To mineno no. Chon no jogo be ne nigi njaro wuod dala. Iwinjo? Kama piny ochako kethre, ing'e ni chon jogo ne kawo dhok te Itero. Titero. Adier itero badhi 4G. Iwinjo ba? 4G for good. Dong mano dong ne tieko kanyo bwana, jaluongo mariek. Ama gidholuongo mayot ni dhi chuth. Dhi chuth. Dhi chuth, yes. Dhi chuth. Koro for chuth. For chuth, yes. Mano kama ikelgi. Dhiang' ne dhi for chuth. Yes. Mano kama ne mondo ikelne jogo. Dhiang' ne dhi for chuth. For chuth. Koro iwinjo baba? Nitie seche moko bwana ma niyudo ka jogi kawo dhok. Dhiang' okaw dhiang'. Okaw dhiang' bwana otero kata dhok apar. Dhiang' kaka iluongo ni dhok. Dhiang' nok ting' gari. Yes. Isembe bwana. Kikalo kode bwana e gweng' bwana ineno ka Aoche ng'ato dhi nyombo ya to matich matek mana. Dhiang' dhi Homa Bay owuok Uyoma. Ma josembo bwana. Oterni gwen adi? Magi dhi yadha yadha. Eh, Bwana to sani kama piny ochako kethore. En kama jogi koro chako pimo wiji. Yes. Itero dhok 20 to ariyo midhi tim nade? Ema dhi dong'. Oloko giloko duto. Giloko duto 1 million to ka to poko 500 duto mondo go ne kanisa. Bwana idhi bwana ma idhi bwana ma piny tek bwana kochopo kucha dhok ariyo mitimo nade? Emimiyo. Iwacho ni ineno dhok moko modongi. Magi okow mana dhok ariyo gi. Eh bwana niyo umoro donge e gweng' malich ma oya. Eh. Koro ing'e ni jogweng' yuoro ni yawa. Yawa. Dhok manyo donjo ka ng'ano wadhi tiyudo na dhok adi? Dhok ariyo. To manyo gi ng'eny ni maka nyo jokopo. Maka nyo jokopo nyaka idhi adhiya be nyaka wacho ni gikalo. Kanyo ma piny ochako kethore babana. Ineno? Ka piny ochako kethore, joma chon kaka ne ginyuomo kata dhang' 10 tiwinjo mana koduogo beno ko go koko. Yes. To bwana piny masani bwana, ng'at joma sani ochako nyuomo dhok 3. We ng'amo temo monyuoko ng'amo temo. Dhiang' 3 gi diel 2. Ng'amo temo. Iwinjo? Bwana ng'ano bwana en okete bwana koro dhako ok tale. Ka dhok kelo wiye ni Ema chuno wasanwalo gi mon gowi. Ema chuno wasanwalo gi mon gowi. Ineno kata ka ng'ato owacho ni obedo gi dhako e polisi. No bedo gi dhako e polisi. Ok en hero mare. Ok en mare. Ok en hero mare. Ai uja lego pesa moro. Ang'o momiyo? Gima tama. Ang'o momiyo? Bwana sani joma nyuomo dhok adegi, bwana jogo dhoge bith bwana to kendo dhako ok tale. En osika sika na adhi omo dhoga. In dhogi magi mida dhi omo. Alafu kata kapok ichwanyre, api nyaruchu nyaracha nosenganyuol ga. Kisenyombo, we penjo dhiang' misenyuol. We penjo dhiang' mosenyuol dala. Dhiang' mosenyuol dala. Mago gik mano ok bedi. Dong' in gi miyoni kae? Ma ok dhiang', penj dhiang' ne modich go, bed gi dhiang' machielo. In dang' pod ipenjo dhiang' jatine puro. Dhiang' mane matine puro, we penjo dhiang' matine puro. In nyuolo wuoyo ti matek. In pur ka, we penjo dhiang' mapuro kuno. Ang'o matimi? Pur ka we pero dhiang' mapuro kucho. Ang'o matimi? Nikech we in go gimoko penjo ni dhiang' mane koro nyala jatine puro. We ayo gima ayo gima nono. In pur ka we puro kucho. Ang'o matimi? Mbaki chama chana de. Isenyombo. Isenyombo. Bed mos to bewe kase kasa maini ni adhi omo dhera. Bwana dhiang' onge. An kar ka winjo gima no kata ranga maor. Awinjo gima no. Oh, akaw dhok auso te. Ibi koro ibi om dala. Ibi omwa. Mayo winjo lego omwa bwana onge mayo omwa. Nikech legi siki isekelo gimikelo gimosekel nan refundable. In be kara kelnwa ginene. Utamu ya maisha misebedo kiwinjo. Mane kaka idwaro. To bende. Yawa. Waduogo next week. Omera, pod nyaka wabed kodu kama an waduogo next week nyaka walernu weche maber gimomiyo ok onego bed ni penjo dhiang' ni nyara puro. Ok be nyaka waler nyombo. Ma panga lele wuon nyaka piyo. Kik ipenj ng'ani dhiang' puro. Piny. In pur ka. Piny.